destroy the nation. To ichako gi kwalo penj. Nyathini kose kwalo penj bro ng'eyo ni gik moko ikwaloga. Obro ng'eyo ni gimoro amora mitimo en na kwalo. Koro wabro produce doctors mabiro gero, mabiro nego ji hospital. Wanyalo produce engineers. Ndalo moko gik moko ne utene mukre Nairobi kae gikunde mang'eny. Could it be ni engineers kata architects mane loso gigo nokolonye wechego. Ndalo mani gorofa mukre. To mano timrega mana Kenya kae. Ukawinjo Uganda kata Tanganyika ni gorofa mukre. Kata higa mokalo ni winjo mano mukore ahinya nyabure Nairobi gi Kiambu. Daraja mukre. Sijui barabara olos marach. That is epitome of society modhi wrong. Wa produce jok madhi nego wa. Wabed jok manyalo bedo jo adiera to kik wachun maonge. Wabed ng'at manyalo produce ng'at thidi timo gimodwaro. Secondly, janyuolo we keto pressure. Seche ma janyuolo keto pressure ni nyathini ni nyaka dhi tim law. Nyathini ni nyathi medicine. Nyathi nyalo dhi timo ni medicine. To kose timo ni medicine to kawo certificate no bawo ni sitting room kanyo en odhi wer. Nikech we nyathi otim gimo nyalo timo. Kodwaro timo wer kata odwaro timo let's say acting, drama. Ema kanye kama CBC ber godo. Kori promote that competency. Gimo herono. To kiketo ni nyathi odhi otim medicine kata otim law. Otimo law no, otimo architecture. Waseneno joma ng'eny motimo course to they are not practicing it. Mano again is wastage. Nikech ikawo nafas moro ma timo course no, iduogi practice kata medicine kata engineer. To inise time kama ni setieko, koro in koni, iwero thum kata timo drawing and design kata you are an artist. As a society we are going in the wrong direction. Nikech waneno ka kwelo no is everywhere. Kata sani nitie chich ni sijui elections manotim 2022 chande. Kata IBC be wacho ni kuonde moko kwalo penj